Ngama usonwa genuine human hair. Wayudo grade moko mani piny ma ok legit. Koro chuna ni ng'enyne nyaka order from Nairobi. Obed wig cap, obed gik matindo tiyo matin, nyaka sindan matweng'o go Nairobi. Akawo Nairobi. Koro pok wayudo ng'ato area ni manyalo miyo wayud gigo eko machiegni. E kit ohandini nikech pod idhi godo nyime nikech ma koro e bad ohala to nowacho ni salundi mar ariyo kaka nisewacho. Inenori kanye e kinde thuolo mar higni mabiro? Wigni dwa yawona yore mang'eny. Aneno ka dhi bedo gi kamoro maduong' maber ma koro ging'eny ang'eny. Idonja tiniyudo gima ready. Koro orders cha koro wawerego. Koro inidonjo tiyudo gimidwaro no to we deliver. Kaneno ka mbele kuro be koro abo chako manyo kaka aomo gi oko human tatwang'o kenda. Mary bende wiwa kik wil gi weche motenre kod tiegruok kaka jal manotiegore mong'e loso wig. Akini tiegruok bende chiwo ne jok madwaro ng'eyo loso wigs. Jok matiego gin jok man go matiyogo kama chiegni. Nimar samoro nyalo bedo na onge adhi kata tijena mamoko to customer kobiro to gikonyo. Koro miya tich mayot. But maoko to pok achopo mondo atieggi. To kata idwa tiegogi, king'iso ng'ato ni miya kata 10,000 mondo apuonji loso different types of wigs, to neno ni mai. Koro mano be osechido chunya gi tiego jomoko. To kanyalo penji ni target market magi, jok ma kiloso wig, target market kata mana customer, target jomage? Target market mara en jopuonj. Jopuonj odich. Koro ng'enyne market jopuonj ema nyiewa. Then gi nyiri matindo tindo. Nyiri matindo tindo gi to bok inyiewo inya. Giwacho ni wig mag deye. But joma dongo gieki to biro. Sana jopuonj gi mine madongo gi. Ginto ginyiepo. Kodhi nyime, kapok inyiso Nyikwa Ramgajwang kaka iloso kata mana wigs makama, adwaro mar mondo milos gi joneno magwa mosebedo ka neno chenro makama. Wachni mogik debe dang'o ahinya nyako tenre gi kit pok ma bende intiere godo gi jogo eko ma bende intiere koda pok mage. Adwa wuoyo gi joma mine manoko ka. Obed miyo matin, obed miyo maduong'. Sani ngima tek. Ma kate udi kaendi. Sama dhako kelo 50, dichuo kelo 50, to kwe bete dier odno. Koro kik ibed abeda kanyo endo. Pok ni matin min gono endo. Time. Kakimedo time, kakimedo advance. Te kakimedo ng'eng. Koro kik ikaw ni gino tin. Gino duong' chaka. Ipuonjo wacho gani chaka maduong' biro mbele. Mary wagoni erokamano ahinya. Kata kamano kapok aweyi mar mondo midhi nyime gi tijegi, nyaka Nyikwa Ramgajwang nyaka ng'e ni in emiloso wigs gi nikech ang'e ni gisebedo ka gineno kata mana tipo mopogore opogore mag wigs magi. Koro gi lak seche gi Nyikwa Ramgajwang pok watieko chenro. Adwaro mar mondo mi Mary olosni wigs, bende ibro bedo kinyiso gi gik miloso godo wigs ka wan ichako. Koro mane thuolo ma bende koro adaweyi godo Nyikwa Ramgajwang ne kaka iloso wigs chakre chakruok nyaka giko. Mae dami matiyoga go e twang'o wig. Kore dami ni nikech net mwatiyoga go e wig ma en ma orabuor. Koro mondo mi ne buche gi kisa midwa tiyo gi sindan, kech sindan mitiyogo ka en sindan moro matin kabisa. Mae sindan matiyogo e tweng'o. Ok en sindan ma kawaida. Sindan en ma kata koluar kuomi kama to kanyi dang'o gi wembe. Koro ibedo careful sami handle sindan. Koro ewi dami na kae king'iyo, tidhi neno wiye kamoro kae ka buko. Gimomiyo abuko kae en mondo mi anen maber, ane burcha. Koro ng'enyne akawo marker pen tabuko go kanyo. Kasebuko go kanyo, koro akawo kofia na kaka entiere no, taket mae dami na. An gi stand, to gi sani stand ni itiyogo e yo mar machielo. Koro ang'a ti kode kama yot kech tich madwa tiyo ni ok inyal tiyo e stand. En itiye kibet kama tikawo gimoro tisiro gonding'i. E kibet tir kama ting'iyo kanyo endo. En gima inyalo tiyo seche 3 kini kula wiyi. To en nyaka gi challenge. Kitieko kanyo to kiwinj maber onding'i kata gi ng'uti ka. Koro kisetime tiyueyo. Koro ibo kawo kofia ni kaka entie kama. Kofia ni entie side ma iye
to ti side ma oko. Ng'eny ji samoro ibo yudo kotwang'e gi side ma ok mamare. Koro ikawe kama, to hook ni onego bed ni iketega gi iye. Koro mano guide. Koro mae ng'isi ni mae bet iye, mae bet oko. Jok moko bong'iyo no twang'e kama. To wig caps gi bopogore. Koro luwre ni dwa tiyo tich mane. Nitiere ma ng'ato nitie ma inyalo twang'o gik mopogore opogore. Inyalo twang'o kode weave ma kawaida, inyalo twang'o kode twist. To wantiere gi moro machalo stocking be kuom wig gi. Mar stocking gi, wantiere gi wig moro iluongo ni pixie. Ten iminyo ga make gi glue. Gimomiyo watiyo gi glue en ni mondo kik ochung'. Glue miyo nindo maber. Koro iyudo ka ng'ato orwako wig no, to tok wiye nindo maber. Mae kofia mitiyogo. Then, wan gi kofia moro ka machalo mar goyo abal. En waluonge ni dome cap. Dome cap ni en kati keto dreadlocks. To kofia ni donjo wiyi. En omako wich maber mok idogi med kendo gi gik moko mang'eny. Ka yudo ng'ama wiye tin, timedo ne gi blada. Tiyore mang'eny minyalo duoko go gini obed matin maromo wich. To ng'enyne ka customer biro naga, ka ng'ama biro ira tang'isi ni kata e simu, ang'isi ni orna pichani. Taneno size mar wiyi. Koro size mar wich, nitie kaka wapime kech ka endi en nyaka kwan. Wig dwaro kwan. Ok en achiew to itwang'o gimoro. Koro ikaw tape measure mari. The normal head mar ng'ato en ga ni wagole obedo en ga 22 all round. Koro 22 nipogo ga ariyo to mi 11. Koro yudo go measurement mambele. Measurement mambele ni 11 tie gima luonge wig ka ni frontal. Frontal en mawuok e iti koni to bet gi koni. Koro wan gi dimensions mopogore opogore. Wan gi 4x6 kaindi. Matiende ni 2x4. Ikawo ipimo inji ariyo tigoye gi by 4. Bor ne koni. Koro nitie ng'ato mang'isi ni an adwaro laini mar wig cha obed mabor. Ng'ato be ng'ise ni miyago mana machieko kadwa ni ng'ato ng'e na rwako wig. Koro mane tij tape measure. Tape measure ni be bomiyo ing'eyo kaka onego bed ni timo spacing mari mar twang'o wig. Mondo kik onen ni ok en balanced. Koro mane tije gini ahinya. Ng'ama ni buti bowe ni ija tweng'o. But gi sani atwang'o wig gi lweta. Nan gi machine, but machine nyocha okethore. Eka dwa nyiewo moro. Mondo mi atwang' wig e machine. Mondo mi tich mayot. Koro gima dhi timo gi sani ni, en ok inyal twang'e machine. En nyaka ang' ibed abeda mitime gi lweti. To kidwa nyiewo mar machine, to be order nitiere minyiewo. But for synthetic gi semi human, iloso gi lweti. Human tinyalo nyiewo kata iloso kisebedo jalony. Koro mae kofia na mwadwa tiyogo sani. En ready en gi net. Net ni kadhi nyiewe mita. Mita achiel en 1,500. To kakao nus en 750 shillings. Kisekawe, tan gi fundi na moro. Matero nega. Kasetero ne, tachule siling 10. Kuom twang'o na gino kanyo. Takao kofia na. Nikech adwa nobed gi manit. Mondo kik net ni yiech ne yot. Mondo kik be mondo yieji. Kora kao ne dano taketo kanyo. Tok ma atweyo gi piny kae kama. To nikech gini keta in iwuon king'e tineno ka wengni tidwa tiyo. Tidwa ka timo gini gi customer moro ng'isi ni saa 10 adwaro wigna. Ang' ikawo sindan, wan gi sindan moro iluongo ni tipin. Tipin ni ikawo tidiyogo kama idwa twang'. Kanyo endo. Kendo koni. Gima miyo atimo kamano aselero ni mondo miya abed gi working space maber. Kendo adoga ywaye kodok gi chien kama mondo bed tight. Kendo adoga diye. Tadoga chuoye. Ne jok mok wir mbele kanyo rangi tiyo gi imanyo surface marateng'. Otas. Tiso iye kanyo. Mondo mi nen. Kech wig samora loso nyaka gotieno nyaka gimoro so chiko tieno. Depending gi customer gima odwaro. Koro chok be ka nyaka bedgo. Chok adhi betgo mondo mi amak kaseloso ka tamak go 1 inch. Adwa twang'o weave ka mondo koro lokre wig. Adhi kawo gini endi taketo tape measure na ni taketo gi ka.
kama net ni ogike ka. Kasekete tadhi neno no ogike 10 ka. Kama ogike 10 to koro bing ni mbele ka wadwaga no pong' maber. Idhi miye half an inch nyaka kama net ni up to around 3 inches. Koro idhi keto ka imak kanyo tidogi mak kanyo kamano. Koro matiende ni area no dhi bedo odhigore. Koro chien ka timiyo just 1 inch. Nitie jok mohero wig mopong', nitie jok mohero wig males. Koro idhi according to gima ng'ato dwaro. Koro kisegine kanto koro imake to maber, line miketo cha dhi guide. Koro imape kamano endo nyaka itieki. Kisetimo mapping mari miyudo koro mapping ni ema dhi mi shape mar gima idhi twang'. Koro idhi gole agola kamano. Kaka koro asegolo kanyo endo. Koro wadwa chako tich. Wig ni kaka asepimonu kilose to nyaka ng'idie manitie bamni ka. Ekidhi bedo gi tich mayot. Koro weave wantie gi gimoro miluongo ni weft e wig. Koro weft ni en mana yier mane weave cha eming'ado. Kiseng'ado tikawe kaka entiere no tibane. Kisebane tikete machiegni. Koro kida tweng'o koro ichako kulo wi machiegni. Ichako ng'iyo buchegi achiel kachiel. Ibiro kaka burni isoyo hook nini kama. Imako bur achiel tisoyo kamano. Samoro jabuodho kaluwore ni sindane gi biro gi sizes mopogore. Koro igole kamano titweye towuok kamano. Koro gini idwa twang'o kamano endo kidhi bur ka bur ne mbele ne ka. Koro idhi kamano endo titwang'e. Make sure ni gini okwanya achiel ne dho wich mbele ka. Koro idhi kwanya kamano nyaka itieki. Kichopo mbele kanyo to koro ichako kawo ariyo kata adek. Samoro yudo challenge to sindane gi be nyaka ibedgo kadha. Gisani an gi sindane gi 3. Wantiere gi 1 to 1, wantiere gi 1 to 2, wan gi 1 to 3 kamano. Kalure gi gima idwaro. Kapo ni idwa gima timo ni luongo ni ventilation. Ventilation ni emang mi kineno wig moro tineno ka gima chalo pien ng'ato. Ineno ko poge maber obare maber. Koro gini medo ndiso wig. Koro tijni en tich mitiyo seche 3. Koro ibedo abeda patient enough titiye tibedo kama onge koko nimar odwaro kwe. To odwaro attention iketo pachi kanyo samitime. Kigolo pachi kanyo matin to mane kaka ikethe. Kata sindan nyalo chuoyi. Mana kaka asewachonu ni sindan ni kogore piny te kaka otur. To mondo mi oyude bondo tek. Igolo siling 1,000 ioro Nairobi tikoni sindan. Customer mane dwaro wig cha oseweyi mosedhi. Koro you have to be very careful gi sindan ni sami tweng'o. Koro anta asega ng'iyo time piyo sama keto pacha kokwe. Tatime atima piyo talose. Koro nyaka ilos ne customer gima en be kiny onyalo miye ng'ama chielo. Nimar gini bedo nalose maber kama omiyo ng'ato kalosone to ayudo ng'ama chielo be biro tatima nyiew kuoma. Koro mae kaka abedo katimega. Kae kawa seche 3 kang'eny. To kane atemo chako puonjra to nanyalo kata lose gi ndalo 2. Mabe samoro chunya ne chidoga kata mawe. But sani ok awe. Koro iendelea tu mana kamano. Samoro be gini nyalo tudre ni to kok in careful net ni be weak onyalo yiech. Koro idhi adhiya kama
Koro sami neno kago ni wig bei. Kik mondo imin wach ahinya. Tijni ok yot. Tijni ketho nyaka wang'. Tijni ketho nyaka onding'. Ang'ama miyo to onding'ane matimogo yore moko nyaka ot. Koro, yie mondo imiya pesa makare mondo abati kamoro. Kisegoye kamano michopo kanyo, idog ikwano lain achiel, ariyo mar nyiso laini cha. Ng'ato samoro dware maduong'. Koro idhi goye kaka an aheroga keto ariyo. Nimar kastambe na ng'enyne ohero kamano. Koro onego be na wiche, but ok adhi wiche, an aseng'eyo lose kata ok owiche. Koro adhi kawo kendo bur, akwano ariyo. Adhi kawo bur machielo, tadog achako. Kamano. Sami ywaye no matiende ni itude. Wantie gi double knots gi single knots. To ng'enyne ajatiyo gi single knot. Koro nikech gini twang'e kaka sepimonu ni twang'e ka seche 3, to adwa nyisou kaka bang'e kosetieke kako chalo. Koro kasetieke, watang'nu kaka oduogo mochal. Nimar isetwang'o iye cha, net no te, mae kako biro mochal. To king'iyo tidhi neno kaka nikwanyo yier kanyo. Mane kako chal, kikete gi mbele, to mane kaka en. To king'iyo kaka notweye, to en kamano. Koro e sach tweng'o kanyo, idhi tweng'o nyaka e dho les chande kanyoendo. Mondo miyo samong'o nindo, to kik nen ni nochome gi kanye ka ng'ato orwake wich. Koro this is the final mar gima natimo, owuok machal kamaendi. Maendi natwang'o dho wi mbele ka, mae kendo koro dwa chame sa ahinya, nimar kisetwang'o kanyo, to mbele ka kendo idog ichak itwang'o. But koro speed mari ema goli oko. Gi kami be environment mitiye. Kin kama koko ng'enye, to distraction bedo mang'eny. Koro ok ahinyo ga loso wig kara mar tich. Nimar nitie tije matiyo mopogore opogore. Koro ng'enyne atwang'o wig e ot gotieno. Then mar ariyo, nitie ng'ato ma gombo nong'e wig. To kodwa miyi pesa mondo ipuonje. Obiro sumo rieko kuomi kia kuo. Ng'ata inano. Ng'wan wig ni dhi lose e ot. Omiyi pesa mondo ipuonje tich. Rieko inyiewo. Koro this is the final one. Koro kaka ma, wig ni nyalo, en ma iluongo ni semi-human. Obor, ma is 22 inch. En wanyiewe in our local markets ka. Adwa tang'onu, wiwa no wil mondo atang'ni kaka twang'o kuonde gi, kasetieko twang'o net ka. Koro adapimoni kaka twang'e ga. Mondo mi obed owuog kochal kama. Koro nikech ma yier wich matiyogo, adhi kawo yier wijni, tabane diriyo. Abane diriyo, takawe kamano. Kase kawe nikech nang'isou ni dhoge ka kosetiek timo ventilation, to nego dine maber mondo kik nen. Tadhi kawe takete kamano, takawo sindan mana nyisi ni iluongo ni tipin cha. Tadiye go kanyo. Kase diye, sindan mitiyogo e loso wig opogore gi sindan moko ma kawaida mwan go. Anatiyo gi sindan ni. Sindan ni miya tich mayot, then o avoid wastage mar usi. Koro ikawe kamano, titudo dhoge piny kucha. Usi matiyogo ni en usi mwayudo kuonde gi. Usi ni oyom yom. Koro, wan gi usi types mopogore. Koro matiyo gatiya, but kakete gata kete adobane di 4. Eko bedo motegno. To ka bane diriyo, to wuon wig boduoko na wig ni yawa, jaber. Wig milosona, chot. Yie mondo ilosna. Tabadhi fwenyo kama natime makosa na no, talosoni. Kanye kama usi moro bro donje iye, usi ni otegno. Usi ni itiyogo nyaka, aneno ka jonam be tiyo kode.
usini. En ok inyal chode kata gi lweti. Onyalo ng'adi usi malenyni. Koro en ema ajahinyo tiyo kode. Sama tweng'o nitie gima ne wasomo e home science. An atimo home science. Iluongo ni hemming. We have running stitches. Koro mago te i-apply e wig making. Koro ne ng'ama otimo home science, in gi added advantage e tweng'o. Sindan ni be ng'ama ok ong'iyo kode nyalo tweng'o higni 3 kapo ni ok ing'e handle sindan ni. Nikech en curved. Ng'eny ji ong'iyo gi sindan moriere tir cha. Tanto mano pekna. Mae aseng'iyogo e wig making ka. En ichwoya chwoya to wuok awuoka kanyo automatically. Mondo chwoyi ok bed mayot. Koro itweng'o kamano kidhi kamano. Kochopo kar go kona tigoyo tuendelea gi tweng'o kamano. Koro kichopo kama nitie line no kaka nitwang'e no, nitie kamoro midhi yudo ni line no giki. Koro tie line no ibedo careful ni mar kanyo nyalo ketho ni shape mar wig. Ka ijakuot ga kama chopeni jakuot ga. Koro en kisetwang'e kamano mi biro ne malo koni tidogi duogo ne chien gi back stroke. Iduogo kamano idogi chwoye kodok koro sindan wuok gi kocha mondo miyo onindi nikech kochung' to dhi chando customer. Tiji ok dhi neno tich maler. Kanye kama customer ringo wacho ni yawa wadhi akaw wig mag duka moa China ka. Koro kichopo kanyo matiende ni wig ni koro rumo. Ti kaendi nikech sindan ni gini kokiketo maber to nyalo lolore. Koro idogi duoko chien ka ng'ama dogo tweng'o gi chien. Iduoke kamano. Kiseduoke chien kamano tikawo makas mari mar tich ting'ado. To weave ni cha bing'ado kanyo. Koro kitieko kamano to mane magolo ni ma. Koro yoero rwako wig mopogre. Nitie ng'ama bo rwake sideway. Wig ni nyalo rwako kiketo gi diere. Wig no inyalo rwako kiketo sideway. Nitie jok makete gi left, nitie jok makete gi right. Koro kibiu konchiel ibalance mondo miyo ng'ama rwake cha oyud tich mayot. Kasetieko nyaka kanyo koro gini ok abro weya at this stage. Gini abro twang'o gi mbele kucha nang'iso ni amak kuondego. Koro kuondego ema dhi twang'e nyakorum eko dhi bedo complete wig. Imiye half a half nyaka ka. Then piny kuro koro ichako miye 1 inch nyaka piny kama weave ni notimang orume. Mane ka bedo gima complete ma ng'ato rwako minyalo uso ne ng'ato. Mana kama nyakwaro Mgajwang' iseneno kanyo kaka iloso wig. Mary agoni erokamano, aneno kipuonjowa kendo chal ka gima ing'e timo marketing, iloso makare, nyikwaro Mgajwang' ikelogi ma ging'eyo kaka iloso wig e yo makare. Nyaka kaka ikano, kopogore gi mano kaka nego bedni ichano, kaka nego bedni irito wig e kinde mamoko. Koro penjo mathoth ma bende ginyalo bedo godo, ginyalo ywani tol, donge? Koko manya kwaro Mgajwang' kanyo bende makelo wa giko mar chenro makama. Ineno kanyo achiel kuom wigs ma bende Mary oloso ka. Saluni nini wacho luongo nang'o? Victoria's Saloon mantiere e Wangapaya mano ma Bondo kochomo Usenge. Koro neno kanyo wig bende ondisore to bang' ma kinyalo rwake to koro igole agola. Igolo gi mbele nyakwaro Mgajwang' kisegolo bang'e to koro bedo kama. En wig minyalo rwako. Takeni wig irwako gi mbele koso gi chien? Wig kichako rwako gi chien kibiro mbele. Wig ichako rwako gi chien kibiro mbele. Koro mago gin puonj mopogore opogore ma bende Mary onyisowa kanyo. Koko mano gikanyo bende makelo wa giko mar chenro makama nyakwaro Mgajwang'. Mary bende nigi mbui mage mopogore opogore moyudore ma bende inyalo bedo ka ipenje penjo ne jogo ma bende dwaro nyiewo wig bende intiere thuolo. Wanere kendo e kit pok mopogore kendo juma mabiro mita kod an Sharon Ong'ao. Orituru masani.